Wadhi mbele ni Jodak County ma Samburu kod Marakwet pod ywago rochruok mar arita kwee kaluwore kod monj manotimore gwenge mag Baragoi kod Kargie odiochieng' manyoro manoweyo ji 4 kowito ngimagi e kaunti ma Marakwet ka ji mamoko 2 yudo thieth e kar thieth ma Samburu. Jodak medo kwayo piny owacho mondo konygi yudo arita e sechegi ma bende koro nyithindo hikore ne yawo skunde kaka Dano Londe leronwa. Ndalo machuok bang' limbe mar jatend migawo mar arita kwee Ngire Kithure Kindiki timore gwenge mar Elgeyo Marakwet, ywak pod medore kowuok kuom jopiny ma luwo monj ma pod medore gwenge manitie alworano. E gwenge malal manitiere Kargie, kaunti ma Marsabit, ji 4 nowito ngimagi bang' jokwe dhok maromo 15 monjogi okinyi manyoro ka ji 2 mamoko noyudo hinyruok kendo noringo e kar thieth mar Marsabit. Kaluwore gi komanda mar obila e kaunti no Robinson Mboloi, moko kuom jogo manowito ngimagi e lwet jonjore oting'o nyithindo nyako ma jahigni 14 gi yawuoyi mamoko 2 ma jahigni 7. Jokwego bende noringo gi jamni ma nyaka sani pok ong'e kwangi. Hapa City Mortuary leo kuleta msichana ambaye alikuwa hai akiletwa kutoka Kargi kwa ndege, alikufa akiwa tu kwa ndege. Minister ya Security akienda mahali anasema sasa mtasikia tutachukua hatua. Hiyo kila saa ni mdomo inaongea. Akitoka hivi watu wameuawa 5, 6, 7 hata 10. Saa hii leo watu 8 wameuawa. Kama kweli ile kitu anaongea ni kweli itatusaidia. Atusaidie leo. Hii shida iko ndani ya Marsabit. Tumeomba serikali tupatie KPR. Ni huzuni sana kupoteza watoto wadogo, watoto wenye hawana hatia. Hakuna kitu wenye wamefanya. Ndio walisema fahari wawili wakipigana nyasi ndio inaumia. Na hii ndio mambo tunaona sasa, hasara, watoto wanakufa, watu wanalia. Komachielo, ji mamoko 2 yudo thieth e gwenge mag Baragoi kaunti ma Samburu tok monj mane otimore odiochieng' manyoro. Kaluwore gi Tom Kwee, mano wadgi achiel kuom jogo mane ochwad magina, jonjorego ne omonjo jalno e seche manene kwath. Iliali hakumchokoza mtu wala hakuenda kuiba, amepatikana tu akishunga mali yake na hivyo basi na akapigwa risasi. Kwani sisi watu wa Baragoi tumekosa nini? Bende giyango luoro magin godo nyaka sani to moloyo ne nyithi sikul magiwacho ni somgi nyalo biro rochore ka gikwayo serikal ochwal negi arita makare. Sasa huyu amepigwa tu bure, hakuna kitu amefanya, na hata tunahofia shule inapofunguliwa hatujui watoto wataenda aje shule. Tunaogopa juu hata mtoto akiwa anaenda shule kwa barabara anasapigwa risasi bure hivyo. So tunaomba usalama. Tunaomba serikali ituimarishie usalama eneo la Baragoi Samburu North. Kuna watu wawili ambao wamekuwa wamepigwa risasi, na tungisisi kama raia na viongozi wa Baragoi tungependa kuomba serikali tupate lasting solution kwa hii maneno ya vita. Jodak manitie gwengegi ma jopith jamni nitie bende yango ni rochruok mar arita kwee osebedo kaluwore gi mwandu kaka lob kwath matin makelo ywaruok. Gin gi geno ni serikal biro kelo duoko mar arita mochwere mar mondo ngimagi odhi mbele kaka chon. Tuna mpaka, na kama kuna mpaka Wapokot wanajua sehemu yao kuelekea huko, wa Marakwet wanajua sehemu yao, wala wanakuja kutafuta nyasi. Na tuliwaambia hawa fanya kama zamani, kuja omba nyasi, hatutawakataza, lakini wanaona kama nyasi ni is their own right. Na wakati watu wanakutana kwa maji, wa Marakwet wanakuja Kerio na Wapokot wanakuja Kerio, wanakutana hapo na kila mtu anaona ng'ombe yake ile iliibwa wakati ile. Mtu anasema kumbe wewe ndio ulichukua ng'ombe yangu na huyu alichukua yangu. Sasa vita inatokea hapo sasa. Magibiro katobedo ni jatend arita kwee Kithure Kindiki nosingo keto bila mabalangi kaunti 14 moting'o Elgeyo Marakwet, Baringo, West Pokot kin mamoko mamonjo sebedo katimore. Dano Londe, Ramogi TV. Kwa dhinarok nyakoro mga